Nyakor mgejwang dakika en 38 tok sa pagaro maro kinyar wakini machiegni nonro mar gazet nyawdo Cleophas Oluoch osekelo ni weche manyien moko kuom gi bende gintiere ka wabiro bedo kwa migi kod kuku margi. Okiny makawuono nasenyisi motelo wantiere gazede ariyo mano The Standard gi Daily Nation. Thoro wach babene no komi peke ne ka hinya mag Shakahola ka bende kwan mag ringre 73 bende gisani oseyudi kotho. Mago kwan mag ringre mopogore ma bende ilieko nini bedi nantiere katamna jogweko mabende osebedo ka nitiere kanisa mano mar Good News International mabende itayo kod jadolo Paul Mackenzie manyaka gisani odinine mandiste sindo bila kanondro makoni kod kocha pod dhi nyimo. Kiny makawuono kenchien tich ariyo ntiere ka ginya wadwa Edwin Okoth jafwambo marwa mar Ramogi TV. Edwin amusini misawa ichonade achiew maber Sharon kata ka bedni wabuok wanyalo bedo ni wabuok chiot weche makare mana ni weche pod mako chuny jopiny ahinya anyuola mopogore ma bende koro nitiere gi buok ne gikeni wedegi ne nitiere kanisa maket kod ma moko kuom gi osemaki moyud ka ngima moko kuom gi bende ineno ka jotim nonro pod fwenyo ringre maregi mag gwenge mag Kilifi e puodho mar heka 800. Wach makamane madon wachak godo omiye pek e it gazede katamna ariyo ma wantiere godo ka. The Standard ineno kako kete cult massacre. En wach moro malit Edwin odiochieng' manyoro nineno kwan mag ringre ma bende noyude 26. Kendo ma koro miyo nyiso ni osegol ringre 65 manoseiki gi otamaluonge ni kanisa nikech ma opogore gi kanisa mwang'eyo to mana kaka Standard luonge ni cult tiende ni jogo man gi yie mabe oken ahinya ok bed ga yie maber ahinya moko tenore gi muma ok ang'eyo ni ne gichopo kanyo nade to warito bende ng'eyo ni Pastor Mackenzie ibro tere nyimdo ibro yale kod ketho machalo nade warito njo katamna ketho katamna bura ma bende ibro bed kiyalo ne nikech ng'eni nonro pod dhi nyime kata kamano bende diwinjo kano chope e doho bende nowacho ni en nokotimo ketho makamago koro winjo ng'eyo ni en ang'o matimore ahinya kanisa maket kod ma kanya ka sani neno katamna kwan mag ringre ma oseyudi moko bende olal nitie yawa moko ma bende koro anyuola margi wacho ni nyithigi bende olal nonro pod dhi nyime. Nyakoro mgajua kwa ng'yo it gazet mano mar adek. Okiny makawuono gazede ariyo gi thoro weche mabende gichiwo en mana buok mabende koro jopiny nitiere godo okang' mabende koro nwanno ka jatend piny bende nolose ogai mar obila nolose jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe pacho ka Kithure Kindiki bende nosewacho kaka en masaka mano thoe mag oganda makoro ringre margi imedo yud e bungu mano mar Shakahola mantiere e gwenge mag Kilifi. Koro it gazet mar adek bende nitiere wach ka ineno kwan mag ringre manyaka sani ma oseyudi nonro pod dhi nyime ang'eno odiochieng' makawuono bende jotim nonro pod biro bedo ka dhi nyime mano mar fuono ringre ma bende biro bedo ka yudo. Jatend piny odiochieng' manyoro nowacho ni jatend kanisa ni mano mong'ere kaka Pastor Paul Mackenzie timbege chal ka mag jomaundo en timbe mag jomaundo to bedo ni nyore mane jatend piny Kenya wuoye wach ni mokwongo penjo moko bende koro wuok ni to gima kamano nyalo timore machalo nade ma ok ofweny mayot nikech king'iyo gazet mar Standard en achiel kuom penjo ma gipenjo ni to gini nokalo jodong gweng' nade to nokalo chief nade to nokalo obila nade to nyalo bedo nitie joma nitiyogo e manyo jogi nikech ng'ani chal ma oyudo ji moa kuonde maboyo nitie joma e gwenge mopogore modhi nyaka Malindi nyalo bedo nitie joma ne go simu koso ne manyo ji e udi koso jogi ne yudo nade to kata mondo ng'ato tho maike ok ng'ato achiel ok ji 10 ok ji 20 okaw minode kata mna okaw jaode mokaw nyithindo ni gitweyo ma gichwe gi tho itweyo ma kata piyo kimodhi en wach moro malit to en gima onego ochiew pacho ganda ahinya nikech mokwongo gini nokolandore kata apenjo gi chunya ni to jofwambo be nokowinjo gini nokowinj kata ni nitie kamike jomoko 10 nitie familia moko moik ka ng'iyo kaka ne sigana nowacho oik ji 4 kamoro achiel ba miyo chuore nyithindo 2 gin gik manonego bed ni noliekore kamoro
to kata mana jogweng manodak kata mana e alwora no gin nagi kata ne ang'o madhi mbele koso luoro moro nogogi. Nasomo kumoro ma bende wabiro bedo kwa yango ni nyakwara Mgejwang, nitie kaka jogweng ahinya gwenge mag Shakahola nagineno kaka jokanisa no ne nitie kaka behavioral changes kata mana kaka gitayo gigegi to igini wach Nyasaye bende samoro bende inyalo wacho ni inyalo Juluoro piny ok idwa pingo nikech ok ing'e ni gia gi kor mane to gichomo kor mane kuong nyalo biro ni mana kaka kanisa oluororega nitie luoro moro ma kanisa oluoro tapani koro en saa maber mar ng'iyo jowetewa ing'e ni to kanisa moro malemo ga e bath odwa kan nitie gimoro ma gitimoga mok wang'eyo ni be en gima ber to nyaka ipenji wan gi thuolo koro mar penjo nikech kokwa penjo to mae kama wachope. Aparo ni Edwin okang' ma kama bendo yawo pach jopiny oyawo pach kata mana josiasa mopogore jotend arita kwe bende nwaneno jaukwach kich jamin wach jamin buche pacho kaendi ka bende koro na giwuok. Machielo bende koro ineno ka piny owacho bende nitiere gi to ahinya kaluwore kod bura ma bende gibiro bedo ka gidonjo ne godo Makenzi. Nyaka sani wang'e ni nonro pod dhi mbele, wang'e ni bende wantiere gi riwruoge makedo ne oganda ma pacho kaendi ma bende pod rito winjo ni en bura mane en ng'eto mane ma bende biro bedo king'ado ni Makenzi. Nyaka sani naneno kanyo ka jotim nonro Nyakwara Mgejwang gikwayo mar mondo mi omed gi ndalo ahinya mag yango kwan mag ringre madiponi oiki e gwenge mag Shakahola. Nomigi kwan mar ndalo 14 giwacho ni kwan makamano gineno katin ka bende pod gimedo yudo ringre mopogore. To igeni Sharon Mabe kama ntiere gima dhongere luongo ni the weakest link nikech ji osewito ngimagi wang'eyo ni en Paul Mackenzie emane otelo kanyo to kotere gi ketho mopogore gi gimotimore to be mane kaka inyalo weye nikech kowach awinjo ka nosewach ni idhi inyalo wach ni en terrorist kata jamaundu kata ng'ama otimo gimiluongo ni terrorist kidhi e nyim doho to ok dhi dwa winji ni ang'o mosetimore TV kata ang'o moseland e radio idhi dwa ng'e gimibiro ga e nyim doho ni ng'ani en terrorist neno moromo ok en gima yot kiwacho ni en mada ma en nek mada nyaka ibed ni chano timo ni in gi thuolo mar timo kasto ntiere ng'ama noneni kitimo joneno gin jomagi manoneni kitimo nikech Paul Mackenzie wacho ni en onge ng'ama nonego koro ranyisi ni kanyo jogi nonego gi ng'a jogi noik nade nikech ok duto te mana otho ni kaluwore gi tueyo moko bende nyithindo moko nothung' motho moiki ng'a ikogi ng'ama nothung'ogi mano nyiso ni Paul Mackenzie kitero gi ketho machalo kamano nyaka giyude achiel moro mitudego to mane maginyalo tere to nochuno kata mana ng'ato mondo donje kanisa ni ng'eni penjo ng'e odhi wacho ni tweyo en gimo yiene jogo malemo en gimo ng'ere kata mo ni ji nyalo tweyo koro ka ng'ato tweyo en ka koro tweyo motho to an nok ang'ise notim kamano to en yie mare koro kae kama kaka nawacho ni mae the weakest link mae kama gini yom gomo gik kaka idhi tere nyim doho to gi gimi dhi donjnego hapa ni bura makama tek to bura makama koro wawe lwet jong'ad bura ma bende gibiro bedo ka ging'ado to wach Paul Mackenzie ni koro miyo kata na piny Kenya tipo marach naneno odiochieng' manyoro ute fwambo mag piny ngima chiwo report ahinya mag thoe makama to odiochieng' gin bende ging'iyo dongruok ahinya kuma wach makama ochomo kata kamano Paul Mackenzie ni tene ng'anye Nyakwara Mgejwang nikech ji osebedo ka penjore ni Paul Mackenzie ni en nowuok kanye nikech moko en okang' mokwongo makoro Paul Mackenzie ni imako odiochieng' manyoro ni winjo kata mana jotelo mawuok e gwenge ma dho wadh nam chumbi naloso ka bende giwacho ni Paul Mackenzie ni bende diere moro nosemaki ka bende kanisa mare koro nakwedo okang' mar somo okang' mar dhi e osiptal oboke mag somo bende koro nonyiso jolupge mag oganda nyirombe mage mar mondo mi owang' okang' ma bende nochwale nyaka e doho kata kamano nowe nono gi fai mar 10,000 kata kamano Paul Mackenzie Nyakwara Mgejwang nene jariemb taxi ema nochako godo kana donje gwenge mag dho wadh nam chumbi gwenge mag Kilifi nyamenigi nanitiere gi taxi moro koro noluonge gwenge mag Malindi kono mar mondo mi opuonje taxi riembo taxi
koro odiochieng' manyoro magi sigana mabende koro imedo chiw nikech ifwenyo kata imedo fwar ni Mackenzie ni to nowuok kanye. Koro joriemb taxi wetege kuom ranyisi nitiere moro miluongo ni Charo kanyo nachone gichako riembo taxi kode e higa mar 1997. Bang' mano odhi oyawo kanisa. Jo taxi wetege gi bende gin moko kuom jo kanisa mage mabende nokawo mano donjo iluonge ni Jafet Charo. Aneno kowacho kanyo ni en tingini notony nikech ong'iyo kaka ng'ani yalo to gi gik manowacho kik udhi skul ke wang'uru gigu kanye manogoye kong'wech to bang'e to jako manyo owinjo ka nyithinde ng'ise ni baba wan koro kodwa dhi skul nong'iswa ni skul ok maber mane kaka embe nogolo joge mos to konyore nikech dino bed kanyo to samoro de en e kwan ma sani wagolo sani mag jomolalo ngimagi to awinjo ni kaka ineno gazet mar Standard ondiko ka neno mar wang'ne sombang' en ni higa mar 2019 Paul Mackenzie nolando ne jowetege ni en koro oweyo yalo kendo ng'iewo puodho dhi chako pur. Mano bang' buche mopogore opogore koro ni donjo ne godo. Buche mopogore opogore kendo koro nochopo kama koro koyal muma kata matin. Owacho mana gigi. Nopogore kata mana gi kanisa mamoko, yalo mage koro go mana kanisa moko. Awinjo kamoro nitie kama nolande ni Yesu biro tarik makama dwe makama. Kanye makoro jomoko nochako were kode nikech ne gipenjo ka koro kata malaike mane polo mokia ito ing'e nade chieng' ma Yesu duoge. Koro mae kama ji mang'eny nopogore kode to apani jok manot otang' chon be ber nikech puonjowa bende kata sani ni kantie gimoro ma in kaka ng'ama dhi lemo itang'o inyalo penjo to kineno ka oingi nikech samoro in ng'at achiel to kanisa duong' to inyalo konyo ngimani kaka jariemb taxi moko ariyo ma sani golo sigana gi ni ne gitang' gi Mackenzie to giwedhi e kanisa neno. Omiyo ma en gima kelo puonj nikech kokineno kokiyiego to penjo bok yud duoko mare maber. Wach makamaliti tiendi nyalo konyi. Iseneno ga kata mana movies moko ma samoro neno ni gina movie. Ng'eni movie ok nyal gacho ni gin weche matimore mar adier. Wach makamano lit nikech odiochieng' nitiere weche mamienjo. Ka endi bende neno nyako ma bende natiyo e ndege. Mago mong'ere gi dongere kaka air hostess. En bende nowe tije oriwore gi kanisa mar Mackenzie. Bende wachore ni nouso puothe. Ing'eni nouso puodho ni pesa di. Nouso puothe $7,700,000 to $7,000,000 ni okawo kaka sadaka. Otero ne Paul Mackenzie kaka tithe kaka sadaka. To ere gi mano nyamin gi bende natiyo mana nyamin nyako ma air hostess ni. En bende notiyo e military. Nene jalweny. En bende owe tij lweny. Odhi oriwore gi kanisa mar Paul Mackenzie ni. Nyaka sani koro gin be pod imanyo gi anyuola margi. Nyaka sani pok ofwenjore kata mana gimbe ne gi fast ne gitiyo ma githo kata oyo. Min gi nosedak gi Mackenzie gachiel gine gi luwo mana min gi kuno. Koro gini en gima yudo ka omako familia mang'eny, mako wuoro gi miyo gi nyithindo, mako ot mangima. Omiyo en wach malita ahinya nikech ng'ama en air hostess en ng'ama osomo, en ng'ama ong'eyo gima timo, en ng'ama nigi omenda ne maber, en ng'ama ouso nyaka lo. Kata Malindi en odhi mana gi ndege. Manyiso ni ok en ng'ata mae kaka religion nigi kata dini nigi teko mang'eny. Ng'ato mako chung' mare motegno anano nyaka jok mosomi bedo brainwashed iwe tiji iuso nyaka mwandu miterne mano jadolo anawuoro koko mano kwa were gi weche mag mano mag Paul Mackenzie wadonje weche mamoko iti gazet mar 8 bedo odiochieng' manyoro jatend piny mano William Ruto bedo odiochieng' manyoro nwaneno kanyo dhi yango machine mano mabiro bedo ka thiedho tuo mar kansa mane kar od thieth mar Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital. Apani Edwin meno kang makare ka bende wang'eni jotuo mopogore ma bende nitie gi tuo mar kansa bende yudo thieth samoro ok bed ga mayot kaluwore gi nok mag mashinde. Kata kamano ka nitiere mashini neno ka line bende samoro bor ahinya ka luwore gi jok ma biro bedo ka yudo thieth makamano. Donge ma okang' maber. En okang' maber ahinya, en machine mane ong'iew gomenda maromo $675,000 to berne ni inyalo tii kode kuom jotuo 20 e odiochieng' ka odiochieng' makoro lain miwacho no inyalo konye duoke piny nikech
otemo nyiso ji ni onyalo yango ni ka in gi tuo mar kansa mapiyo. Hapa ni mano kang makara hinya kaluore kod dongruok hinya mag weche mag thieth piny ka bila no kotenre kod weche hinya motenre kod siasa. Gavana mano mar kaunti ma Mombasa mano Abdul Samad Nasir bende gisani koro pogore gi jowetege hinya mawuok e gwenge mag Kadhowadh Nam Chumbi. Jotelo mag Kadhowadh Nam Chumbi siro ng'anya hinya ma bende kweth mar Azimio jatimo bende gilando ne gidok e ng'anyo chieng' tarik 2 mano mar dwe mar 5. Ne gwacho nok gidok chieng' tarik 1 kaluore ni Edwin wangi ni chieng' tarik 1 en nyasi mar Labor Day, nyasi mar jotich. Koro Nasir makamano pogore gi jowetege hinya e kinde ma bende na gintiere nyasi mano mong'ere kaka Eid Baraza e kaunti ma Mombasa. Jotelo wetege mantiere gwenge mag Kadhowadh Nam Chumbi hinya mantiere kweth mar Azimio to siro ng'anyo ento korka kore to koro balore godo matin. Nyalo paro gavana machon e kaunti ma Mombasa Joho bende nolosa hinya e nyasi mar Eid ka bende nowacho ni en osiro ng'anyo en manene kaluore kod midekre mane nitiere godo nokonyalo mar dhi e ng'anyo makamaga hinya gwenge mag Kadhowadh Nam Chumbi. Mano pogruok mar paro mabe waseneno kata e counties mamoko bende nikech ng'ini ka ine gavana to iwinjo ni ng'anyo biro to pachgi seche moko pogore ahinya nikech ine jata tije mar county mangiso ni ka gimoro dhi marach to in ma county ni hinyore. Iparo ni Mombasa bende en kama gitenore matek ahinya, uchumi margi otenore gi joma timo limbe kata tourists. Koro kaka ng'anyo medo dhi nyime ngiso ni buogo kata joma biro timo limbe. Emomiyo apani miyo gavana ma Mombasa buok ni kaponi onyasiro ng'anyo machalo kamano to en mobro hinyore nikech ok gibiyudo omenda ka be luore ni sani counties winjo matek ahinya pek mar yudo omenda. To padi ng'anyo makamago koro duogo kata bedi ni kweth ariyo makamago osebedo kaloso odiochieng' makawuono bende ng'eni kweth mar Azimio gi mano mar Kenya Kwanza hinya jokanya 14 ma bende noyier biro bedo katwa kamano twak margi mar ariyo ma bende gibiro bedo godo. Iti gazet mar 10 bende koro governors ochiwo siem ne migawo mochung' ne weche mag omenda e pachoka ka bende gichiwo ne migawo mar treasury ndalo maderom 14 mar mondo mi omigi omenda mago mag chwalo dongruoge mopogore e counties. Kokamano to gidhi e ng'anyo. Governors koro nitiere ka gigowi ma bende koro gibandho migawo mar treasury kae gibandho siling bilion 94.35. Giwacho ni pok ochulgi chakre pok omigi omenda makamano chakre dwe mokwongo mar 2 gi mar 3. Sani koro wan e dwe mar 4 mago e counties maderom 47. Giwacho ni dwe mar 2 pok omigi omenda maromo bilion 31, dwe mar 3 pok giyudo bilion 29.6, dwe mar 4 bende pod girito bilion 33. Koro ma en gimomiyo counties nyalo bedo ni koro bro loro gimoro amora ma counties timo kaponi pesa ni ok ochopo e sama dwarore. Omiyo ma be en okang' moro ma pod kelo wich bar oingo kama wich bar nitiere sani nikech bang' bedo gi kata leo mar chulo omenda mag osara ne jotije mag piny owacho, counties be koro wacho ni gidhi loro duka kendo ni gimoro amora matimore county idhi chungi. To ma en gima be medo mana rocho ohala, medo mana ketho lwasi mar keto mwandu. Apani en gima koro dhi chuno sirkal mamalo mondo ng'i ane ni to ang'o minyalo tim mondo counties oyud omenda e yo mapiyo. En wach moro matek nikech governors bende wacho ni bandho gi omenda koni gi kocha to gin omenda gionge go kaluwore ni counties bende pok ochulo gi omenda maket kod ma nineno kata mana nyocha ka bende ng'anyo na nitiere counties mopogore ahinya kaluwore kod lakteche ma bende nawacho ni pok ochulgi. Kata kamano odiochieng' manyoro kan winjo kana kaka ne gitwak gavana ma Kirinyaga ma bende en jakom mano mar duol mar governors bende koro seyo bende od bura mar Senate. Inyalo paro senators bende nokadho chik moro mano mamono governors yudo pok mar omenda na nego bed ni medo gi omenda kanyo madirom siling bilion 407. Nagise senators e okang' mamalo ne gine ma bende nagikalo chik makamano to nang'o meni kendo koro gitamore mar mondo mi ochiw pok mar omenda. Omiyo mar tiende ni kapo ni counties pod omedo bedo gi nok mar omenda e ndalo mabiro to jotije gi mang'eny mabe pod moko pok ochul, jogo manotero mwandu ma iuso ne counties, jogo manotio tije counties be pod winjo matek. Koro ing'eni bedo ni county pok oyudo omenda ok en county kende ma hinyore. Gin gima dhi ka ridore mwalo chala paka
omako ng'ama no uso ne county, omako jotije ng'ama no uso ne county, omako familia jotije matiyo ne ng'ama no uso ne county. Koro gino en gima dhi kamedore kamano miyo en geno ni okang' ibiro kaw mapiyo, to kata kamano sirikal mamalo be nigi nok mar omenda. Koro en gowi ma nyaka girito mondo okaw hola ni mondo mi counties be koro med timo chenro gi magipango. Aneno te giti gazet mar 14 mar The Standard kaluwore ni aneno ka saa ringo mapiyo. Hinya aneno ja Kenya moro ka nyinge Shida Jacob Msanzu. Jalni Roma bende koro nomaki mane piny mar Tanzania ka bende iseye gi maundu mano ka bende naneno ko ng'adne buche mopogore ma ja Kenya ne nyakor Mgajwang Shida Jacob Msanzu koro nomake gi joket arita kwe hinya piny mar Tanzania ka bende iseye kod maundu ma bende notimo chieng' tarik 10 mano mar dwe mar 4 gi sani koro noseng'adne buche mopogore ka bende iseye ni bende owuok e group moro mag jo maundu ma bende osebedo katimo maundu mopogore. Shida nigi shida kama tek to nying bende samoro nyalo kata mana miyo ng'ato bedo gi achiedh nade. Iwacho ni Shida nodonje jogo motud kod maundu ka nodhi lemo mosque moro man Kilifi, Kikambala ng'eny ong'ere kuom weche machalo kamago. To itude bende ni en ma ja Kenya mar ariyo ma koro itudo kod maundu matimore Kongo. Kinya paro ni Kongo sani bende jolweny moko moa mana Kenya odhi temo manyo kaka inyalo ket kwe e pinyno, to koro ka jo Kenya bende moko yudre ni mitudo gi maundu to koro en shida. Kok manya kor Mgajwang par ni gazet mar The Standard bende nitiere gi weche mopogore, nitiere weche motenre kod ohala, weche motenre kod tuke bende ibiro bedo kiyudo kanyo. Mapiyo Edwin kwa dhi gazet mar Daily Nation nyakor Mgajwang thor wach mana kane sinyise Daily Nation bende chal gi mano mana nitiere The Standard ahinya kaluwore kod thoe mago mag bungu mar Shakahola kama koro nyirombe mago mag jadolo Paul Mackenzie bende koro kwan moseyudi kanyo odiochieng' manyoro noyud kwan mag ringre 26 keto kwan mag ringre duto te ma koro tho 73. Tipo kineno nyakor Mgajwang kaka ringre oso e jwala mano bang' ka koro jotim nonro oseyude. En tipo moro malit nyakor Mgajwang. To kara mag Daily Nation bende aneno ka nitiere gi thor weche mopogore duto te ma bende biro bedo kwa fuono. We anena it gazet mano mar 4 naneno kanyo ka nitiere jal moro mawuok e gwenge mag Nyakwar mane kaunti ma Kisumo nyinge Morris Simbo nyaka sani olalo nyithinde 3 yawuote 3 ma bende koro noriwore gi din makama. To gima lit Edwin ni Morris ne keni yawuote 3 gi noriwore kod din makamano. Koro en na yawuote gi olal moro bende nogoni simu ka bende nyise ni an koro kokimanya. En wach malit ahinya Sharon, nikech koro kata sani ng'eyo ni gin kanyo koso gin kamoro mopogore be ok onyal. Ginto na gisefwenyore ni githo nosefwenyogi mano yawuote 3 ma bende koro nolal e kind thuolo mar higni 3 ma okalo kendo ne ging'ado tudruok moro amora gi anyuola mare. Kendo kinya paro bende nitiere familia moko ma pod manyo gichunga kanyo girito jogi oging'e ni gin kanyo koso ne giwito ngimagi. King'iyo git gazet mar 2 oket kanyo tipo mar achiel kuom jogo miparo ni notud kod kanisa mar Paul Mackenzie no. To bende Nation ochako gi wach moro mane Mackenzie wuon mane mowacho gi Kiswahili ni mnachokipigana nacho amkijui na kitawaramba nimewaambia kitawaramba. Koro embe podan obwogo ni ukia gimutimo ni okung'e maber to ubro winjo matek. En wach moro malit. It gazet mar 4 nitiere tipo moro kanyo nyakor Mgajwang ni neno tipo mar It gazet mar 4 nitiere jal moro ong'ere kaka Pastor Zablon Wayesu. Odiochieng' manyoro en bende nondhiye gi jogo eko ma bende naketo arita kwe e puodho mano mar Shakahola bang' ka noyude kosomo muma e puodho no kama bende osebed kifwenye ringre mopogore. Koro en bende nomake. To ng'ani be wielo ng'adiere dhi somo muma kama imake ji kama bende itime nonro. Apani gini kama koro ochomo kama ber nikech koro wamako joma ngima
ng'eni mako ng'ama ngima tidayo dhoge tipenje tiyude to wach ni biro wuok mayot kimako joma ngima nikech jomose nindo ma igolo agola kata choke gi e buche to ok bi miyowa picha maber. Omiyo ng'ato kaka iluongo ni Pastor Zablon wa Yesu hapa ni mage joma nyalo golo ler ni to muma medhi soma ne bungu kama oike jini. Sani hata mna koch chuno ne ng'ato som muma kata kapo nono ne okene dini makamano sama muma e ode nikech sani ng'ata makore mako nonro kore bro timne makare. E ber kingi wang'e chapter manosomo mondo wang'e ni to jogi nyalo bet ni ang'o ma gisomo ma wacho ni kik ichiem mitho. Kopogore gi weche mag Mackenzie Nyakorom Gajwang' par ni chenro mar mbaka oromo chakre saa 3 nyaka saa 5 mar onyango. En twak ma Ben Nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo godo e chenro mar mbaka oromo. Biro bedo gi jodolo, biro bedo gi johocho kanyakla kod jokidne ratiro mag oganda. Iti gazet mar 6 Edwin bende aneno kanyo ka bende nengo mar sitima iwacho ni ok bi luar saa saya ma bende jopiny samoro nitiere gi geno ni nengo sitima biro bedo kaluar. Jogo mano ochopo e nyim od bura kata kamiti mar od bura mar Senate gin jogo manyayo teko sitima iluongo ni IBE Africa to ne giwacho ni gimomiyo nengo mar teko sitima ok bi duogo piny mapiyo en nikech watiyo gi teko sitima ma inyayo gi diesel to diesel nengo ne medo dhi malo to nyiso ni medruok e nengo mar diesel pod nyaka witne mana jo Kenya kata jo pinye ma pod bro chulo. Omiyo ma en achiel kuom gigo manyiso gima wasebet kwa wacho pile ni nengo mar teko sitima nyalo mana duogo piny ka nengo mar diesel kata nengo mar modhi mag nyamburko dok piny to gi osuru ma igolo. Ineno kondik kanyo ni 70% mag nengo mag medruok wuok mane bedo ni watiyo gi teko sitima mawuok e thermal. Thermal en generator ma tiyo go gi diesel to chwako pi to golo teko mar sitima. Manyiso ni japiny ok bi yudo fuong'ruok gi sani ahinya kaluwore giwacho ni sitima ok inyal duoko chien nikech kiwinjo kanyo ka nengo mar loso sitima no bende iloso gi mo to modhi bende ka nengo gi ni malo bende kelo achiedh nade ahinya kaluwore kod nengo mano mar sitima. Kopogore gi mano bende neno iti gazeti mar Abirio Azimio bende wacho ni ng'anyo ma bende gitimo it's not in bad faith ok gitim gi yo marach. Kata kamano bende wang'e ni gisingo mar dhi e ng'anyo kata mana chako ng'anyo mar gi kendo chieng' tarik 2 mar dwe mar 5. Okang' ma kama bende biro ka bende giseyo piny owacho kaluwore kod pek mar ngima pod gidwaro electoral reforms kanyakla kod mamoko ma bende gidwaro. Kata kamano jatend piny odira ni winjo kanyo kowacho ni ting'o sufuria ok bi duoko nengo piny. Mogo bende nowacho ni nego badine luare nengo mar bwo siling 150 nyaka sani edu ni sibido ketimo nonro mar moga keni mogi uso nang'o oko kanyo gisani mogo pod ni e kind siling 170 gi siling 200 moko kalo kata 200 to duoke chien ok bi bet mana kaka ineno wach ni kikwa rit fuong'ruok e nengo mar teko sitima ok ane ka nitiere fuong'ruok ma probiro mayot e moko nikech mogo en gima iyudo mogik to mondo iyud mogo ichako gi pidho oduma to pidho oduma ichako gi fertilizer to fertilizer kapok iketo nyaka ipur to kapok ipuro nyaka iti gi diesel to diesel be nengo ne ni malo koro gigi te ema kelo nengo mar mogo mondo ochop siling 200. Juma mokalo nano ka jatend migawo mochung' ne weche mag pur mano Mithika Linturi nowacho ni biro romo kod kembe maloso mogo bende noromo kodgi to kata kamano winjruok nokobedo nikech ne nitiere ywaruok ni to udwa ni oduoke siling 150 gi yo mane. Par ni Kenya ka be wan gi gima dho ngere luongo ni free market economy tiende ni ok inyal nyisa nengo man mabro use mwandu madwa use en gima ana use kaluwore gi kaka alose kaka ng'iewe gi kaka atimo ohala. Omiyo mondo nyisa ng'ato ni mai nengo ma idhi use onge mwandu ma Kenya ma government kata ma sirikal nyalo ng'isi kaka iuse kopogore gi modhi mag nyamburko ma ilando tarik 14 dwe ka dwe. Kopogore gi mano bende singwen go winya Nyakorom Gajwang' bende koro oganda ma pacho kaendi nitiere gi to ahinya kaluwore kod nengo mar thieth e okumba mar thieth mar NHIF. Wach makamano nitiere it gazeti mar 8 ka bende koro jogo ma bende dak gi chanjo ma ito gi nitiere piny bende koro seyo jatend piny Kenya onge resruok ma bende gibiro bedo ka giyo nyalo pare kisera mare mar ombulu. William Ruto nosingo ni nengo mar NHIF mano mar chulo okumba mar thieth biro bedo kaluwar kawuok e siling 500 nyaka siling 300. Kata kamano sani NHIF okumba mar thieth imi thieth kaluwore gi yuto mari
ma koro e heartbreak kata mana to ma bende koro oganda nitiere godo ahinya e kinde ma bende koro giyango kata gimanyo weche mag thieth. Odiochieng' manyoro kano yango mano machine mano mar thiedho tuo mar kansa, bende wach ma bende nolosi odiochieng' manyoro mano Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital kama noyange machine mar kansa. Koro nyaka sani koro yuto mari ema bende ibiro bedo ka inuang'o godo thieth ahinya kokalo e okumba mano mar thieth mano mar NHIF. Ang'eno omenda matin ma bende ichulo en ga siling 500. En ga siling 500, nitiere paro mar duoke nyaka siling 300. To mano bende niwacho ni nyalo goyo NHIF piny nikech NHIF onge gi omenda manyalo chungo kaponi koro duok kata yuto margi chien kowuok siling 500 nyaka siling 300. Omiyo mago pod gin paro ma ichwalo, to wageno mana ni gikone to gibiro konyo japiny ma onge gi nyalo kata jogo ma yuto gi ne piny, nikech thieth en gima gi chik onego bed ni japiny nigi ratiro mar yudo thieth maber kendo ma ichiwo e yo makare kokalo kuom piny owacho, nikech mano gima katiba kata pend chik mar Kenya oyango ni Jakenya nigi right to health. En mana gino marwa ni kinde thuolo mabiro piny owacho biro bedo ka keto okang' kata mana dwaro ahinya mag jopiny duto mar nywando paro mar jopiny, nikech thieth bende samoro chudo mar thieth mano en ga omenda mathoth. Adani watiek gi machinglo mantiere it gazet mar 18 kama neno kaka machinglo ma oket ka chal kamano mano mag kanise mawuondo ji. Mano bende aneno kanyo ka chal ka gima nitie joma wuotho to gintiere gi sanduke ma koro giting'o, to piny owacho aneno government kanyo ma dibed winyo mane maneno ka koro wiye ni mana ei kuoyo. Akere Nyakora Mugajwang' nyalo neno machinglo ma kamano e yo machalo nade? Adwa ni nene nade kapok Nyakora Mugajwang' onene. Iluongo ni winyo ni iluongo gi dho ngere ni ostrich. Ok ang'e ni gidho iluonge no wang' koso ok en owang'. En winyo moro kanyo ma ong'ere ga ni osoga wiye ei kuoyo kodwa pondo ne gimoro. Koro iwacho ga ni koso wiye kuoyo to en oweno pondo kar dende te to owe oko. To bende kisoso wiye chende ni ok one gimoro matimore. Koro piny owacho so wiye kuoyo to gik matimore ma ji madonje aneno kanisa moro mbele gi kanyo iluongo ni Doomsday Cult. En gilando weche mag giko mar piny to ji joma wanyawacho ni gin joma osetho kata gin joma ditho ere madonje kanisa no, to piny owacho to somo na wiye kuoyo, ok gine, ok giwe ni gipondo. Ten mana gino marwa kata mana ni riwruoge mochung' ne ahinya ndiko kanisni mopogore opogore e pacho kaendi biro bedo ka keto kata mana mae tim, nikech ang'eni kapok kata mana ng'ato oluongo ni padri, oluongo ni jadolo, nyaka bed notimo kata mana course mar catechist, otime kata mana course mar puonj mar dole yo makare. Koro en gino mara ang'e ni kanisa mar Mackenzie ni achiel kuom kanise ma kamago. Ang'e ni nitiere kanise samoro modhuro ahinya ma samoro puonj maggi ok oriere kod muma. Koro ting'e mar Nyakora Mugajwang' ka kanisa ineno ka gik mapuonji ok en gik makare ahinya maluwore kod muma edun wach mogik watieko chenro mar gazet. Wach mogik en ni ok wang'eyo ni wadhi buok, wan gi buok adi ma pod dong mbele ka, nikech wan gi buok mar uchumi, wan gi buok mar 14 endala 14 to counties loro, wan gi masira ma kata ma pod dhi nyime mantiere gwenge ma Shakahola. Walemne mana piny ni nikech ok ane ka wachomo kama ber. Wan mana gi geno ni wabro kalo mibadhi kata obadho mantiere e mbele wa kaka piny mar Kenya, nikech magi gin apaka madongo kipimo gi piny mar kata uchumi kata piny ma wantiere sani. Okinya Kenya chiel ni nigi gope, Kenya chiel ni nigi counties makoro dwa loro, Kenya chiel ni nigi jolemo malalo ji kendo ji tho maik mane puodho achiel. Apani magi gin apaka madongo ahinya kendo jogo manyalo lemo ne Kenya onego kaw thuolo mondo lem ne Kenya. Kata mana kanise bende naneno kanyo kanise mopogore opogore bende koro gisani wuok oko, jodolo mopogore opogore bende koro wuok oko mar kumo wach ma kaman gima na lit na ahinya kaka nyuol kata mana familia achiel
nyalo lalo kata mana wede maloyo kata adek. Kuom ranyisi wuoro ma bende odak e gwenge mag Kanyakware County ma Kisumu nolalo nyithinde adek e kanisa ma kamano ma bende notho kaluwore gi tweyo. Wuode mantiere gi higni 21, nitiere moro man gi higni 17, nitiere moro mantiere gi higni 14. En mana gino marwa ni nonro makare ibiro bed ka itimo kendo kum makare ibiro bed ka ikawo ne jogo eko ma bende notimo timbe makamagi. Edwin Aguni, erokamano ahinya kuom biro e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya Sharon. Nekora mga jo gazet momori mane kinde Daily Nation gi The Standard idhi somo wan wasekelo ni gazede makamagi seng'eyo thor weche mopogore opogore ma bende nitiere iye. Moko kuomgi wabiro bedo kwa luwe odiochieng' ma kawuono. Weche duto te ma bende biro bedo kiyude weche mag manyien chakre migago saa 1 nyaka saa 3 mar otieno. Gisani yiena mar mondo mi akaw yo matin dakika na 13 tok saa 1 mar okinyi. Bang' ma adonjo gi twak e chenro mar opinyo okinyi ma kawuono bende odonwa lose midhiero mar ohula e gwenge mopogore opogore. Chutho e gwenge magwa ang'wen mago mag Kaluo. Kik idhi maboro.